machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Motelo ne nyasi mar ang'wen mar Piny Luo Cultural Festivals mibiro bagi e kaunti ma Siaya higani, igeno ni higani biro kelo kanyakla oganda madhoudi mawuoyo gi dholuo mawuok e pinje duto mag Afrika mondo giriwre kanyakla ka ginyiso kitgi kod timbegi. Joyce Oduor nigi ler mathoth. En nyasi mitimo higa ka higa makelo kanyakla oganda dhoudi mawuoyo gi dholuo mondo gidhial kido kod timbe joluo. Kaluore kod komiti machano nyasi no motelne kod jalup gavana ma Kisumu Dr. Matthews Owili, nyasi no mathuon wach mare ma higani en The Spirit of the Luo Unity in Diversity biro chakore tarik 31 dwe mar 12 higani kendo biro rumo ayanga tarik 2 dwe mar 1 higa mar 2025. Siaya ema wang'ni bago nyasi ma joluo duto e piny mangima romoe mondo wago mbaka kaka pile. Ma mar ang'wen ma wabedi kaka oganda luo kata gimiluongo gi dho ng'ere ni cultural festival. Omiyo thuolo ni watiyo godo mondo mi owach ne jodongo chenro manitie mag ndalo adek mwadhi bedo godo ka wahingo kata ka waparo kata ka wadhialo kitwa kod timbewa kaka onagi. Koloso e seche mane otelo ne kweth jodongo e limo gavana ma Siaya James Orengo e apisi mare, Owili wacho ni gigeno ni oganda dhoudi duto mawuoyo gi dholuo mawuok e pinje mag Afrika biro yuoro e nyasi no. Wach mane osir kod Ngire Adam Solo ma en jakanyo mar komiti machano nyasi no. Higani ing'iyo theme moketi en juok luo, juogi mar luo. Tidhi luong joluo moa e pinje moko. Nwa joluo kaka historia wacho ne wawuok Sudan kamiluongo ni dog nam. Gireolo bende wacho ni nyasi maduong' ibiro bagi got Ramogi kama joluo ma Kenya nowuokie. Kung'eyo ni Siaya ka kaka diji owacho e Ramogi ajwang' makwar luo ma Kenya ka got Ramogi kanyo e gunda ne koro luo moko ma bende nigi gund nigi oluonge gunda mar luo Kenya ka. Jaduong' Ruoto Kidi ma jaacholi mawuok e piny Uganda ma bende ne oyuoro e kinde limbeno osingo mar jiwo oganda luo mawuok e pinje mag Uganda kod Sudan ma milambo mondo chop e nyasi no. I will convey the message back to the presiding Ruot, the Wirodi. He will convey this message to all the Rodi both in Uganda and South Sudan and see how we can mobilize a delegation to come. The time might be short, but we'll do our best as a beginning so that we can build that family relations. Oganda luo mantiere pachoka ojiw mondo bi ochop e nyasi no mar Piny Luo Cultural Festivals mabiro bedo gi miel, kit chiemo mag oganda joluo, math, tuk yweyo tol, piem mar riembo yiedhi e kind mamoko. Wabiro dhi got Ramogi, wabiro dhi Megwena, wabiro dhi Wichilum, to gi kuonde mamoko duto mochan. Akaw thuolo ni kaka jakom manyochung' ne kamati no mondo mi agwel jowa duto ni wang'ni joluo te duogo Siaya, Siaya ka baba, Siaya dala gorengo, Siaya dala gi baba, Siaya dala gi Jaramogi Oginga Odinga. Waduogo ka kwarwa, waduogo e gundawa mondo wang'i nonrowa mondo mi bende wadhial kitwa kod timbewa kochopo ndalogo. Ka ok kamano. Joyce Oduor, Ramogi TV.